Jodak kod johala makatito e sub-county Manyakach, county ma Kisumu koro dak kendo loko ohala gi luoro kod kiondko kaluwore gi taka matama manyaka gi kinde ni ogoyo tach e alworano. Kaluwore gi johala e chiro makatito, tend chirono osebedo gi samuoyo mar daro takago kowuok kanyo. Gisayo tend boma makatito kuom badhruok e weche mag ler mar chirono kendo bono ywak johala kaluwore kod pith mar taka mamedo mana biwore odiochieng' ka odiochieng'. Luoro makama biro kaluwore kod koth kod oula masani koro saso pacho ka koro luoro nitie ni tuoche kidek muoch kendo kelo midhiero mamoko ne johala. Takataka makatito romowa kendo wan jomodak e dalani to kwa dok kaendi to wajo business makae to osebedo ka chandowa nikech kata ng'ama dewa e weche mag taka kaendi onge. To an gadier ni kipindupindi osechako makowa kama waol magini dhi hinyowa. Akwaye niya jatendwa Nyang'nyong'o kaachiel to gi MCA marwa Tom Nyaoke uyu konywa mondo wabede joma beyo beyo. Wan mochonwa luto kura to kwa thot nikech uchiegni biro kwa wakura ka. Awuoyo kuhusu takataka makatito. Takataka ma tok kamin Raila rach. Joma chiemo e hotel biro yudo tuo. En takataka marach. Koro wakwayo jotendwa mondo bi ogolnwa takataka gi. Gikel gik ma ginyalo golo go takataka mondo gikaw takataka gi oko nikech takataka ni biro kelo tuo. Kaka sani koro koth chwe ni. Wan matek nikech kata an benda wuotho ka uso lewni. Kuond minyono ma kuond motop. Koth kochwe, giridore ka gikalo gidhi nyaka kocha cha. Kata ng'ade wi onge, omiya na ol gi taka gi asewuoyo ma ol. Osuru to ka lewne, ka leo. Nyinga onge nyaka mbele, Kamira pok ogolo osuru. Onge chieng' malewe.